E thuolo machielo kendo tulo nomuoch od bura ma kaunti ma Busia tok tulo ne muoch dweche ariyo mokalo bang' MCS moko ariyo pogore wi paro magichwe gi gore. Tulo nomuoch bang' jaod bura mogwel Irene Aidua kod Angelina Wasike pogore paro. E bura manobagi mar pudho oko e apisi jatend migawo mar omenda e sirikal mar kaunti ma Busia Topista Wanyama kod jatend maduong' mar migawo no Gibson Wafula e weche mag mibadhi. Dereva moro nowang' mowito ngimane e masira mar apaya ka jomoko adek nohinyore marach, achiel kuomgi en jariemb apiko manotuomore gi nyamburko no. Joma nohinyore otere ka thieth ma Kakamega ka gin e chal marach bang' nyamburko mane gituomore godo mako mach e alwora mar Makoha e ndara maduong' ma Kakamega kochomo Kisumu. Kaluwore gi joneno, giwacho ni garino noting'o kemikol mong'ere kaka ethanol koa Kakamega katero Kisumu. Alikuwa anataka kushika emergency, alikuwa kwa kasi sana. Akashika brake ikamshinda. Kuna kijana alikuwa anatembea hapa kwa njia hapa hivi. So kijana alikuwa anatembea njia left. Ikamchapa, ilikuwa imemface direct. So the moment ikamface ikaingia kwa hiyo calabat. Ikagonga, ikaenda Air Force juu. Kitu kama 40 meters. Kurudi chini, ikaenda sasa ikaanza kupaa. Kupaa ilifika ikagonga hapa hivi. Inapiga tu ni ikaenda zigzag. Maskari wamefuata tu nyuma bamba tu bamba. Hata karibu wagonga watu hapo Malinyi iliingia tu ikaingia karudi nje Shigalagala. Baada maskari wako tu wanifuata tu nyuma mbio na maoni. Hata kidogo tumekaa tu kwa nasikia gari imetoka kupita tu hapo imeanguka mahoho. Walipotufuata wakatusimamisha hapo kwa hiyo barabara, wakatuambia tufungue milango, wakaona gari yetu iko na mawe. Alafu time walikuwa wametusimamisha, hii gari yenye iko nyuma yetu hapa hivi kichomeka ikakuja na hiyo barabara side ya juu. Kufika hapo wakaona polisi, akapiga U-turn mara moja kama ameenda. Alafu nao traffic nao wakagurumisha gari yao wakamfuata mbio. Sasa kufika hapa hivi ndio nakuta gari yenyewe sasa imechomeka. Jotend sikunde kaachiel kod boards mag sikunde ma piny owacho ywago pek mar skunde mikelo kod deko mar piny owacho mar oro omenda mar somo e skundego e tam mar ariyo. George Juma miyowa ler mathoth. Malo jumbe ariyo tok yepo mar sikunde tamno mar ariyo. Piny owacho pok ooro omenda mar somo ne sikunde. Gino ma jotend sikunde kaachiel kod boards matayo sikunde wacho ni osekelo pek e tayo sikunde. Jakoma rwakruok ma jotend sikunde mag primar ma ong'ere ka Kenya Primary Heads Association kata KEPSA e bade ma Migosi Daniel okelo wach jotend sikunde nitiere kod pek e tayo sikunde nikech deko mar omenda mar somo. Ka sani pok odonje wang' sani wawinjo matek. Adiera makende en ni wawinjo matek. Nikech ka pesa onge to programs mag skul idwa no dhi mbele, ok en tich mayot. Okelo wach jotend sikunde sani kawo mana hola mondo eka ginyiew go gigo eko madwarore mondo eka somo dhi nyime e skundego. Of institutions, jotend skul ok nindi, gitemo gi yore te ka gi kacha mondo programs manie skul oringi. Sama magiringo ni tiende ni gope donje. Gope nyaka koro donje mondo ne ni gik moko ok odhi marach e skul. Ywak ma ogolruok ma jotend sikunde e bade ma Migori bende koro sir kod jokanyo mag boards mag sikunde mawacho ni nyaka sani ok ginyal kata chulo jotije mamoko moting'o chuk dar marito sikundego. I know it's a big challenge, especially now we have opened the schools. We have so many people, many things to do. We have many activities to do. For example,
We have our support staff. We need to pay them. We need to buy stationaries. Serikali release pesa. Sean, mondo schools teach mayot. Okay, teach mayot ka pesa leo. So weche mag JS gi ochakre machiegni. Gidwaro a lot of money. Mitimo go so many things. Renovations, desks, gin gik mang'eny. Jotend sikunde wacho ni kawo pogore kod deko mar omendani. Piny owacho bende osebedo kawo omendani matin tin, bende koro miyo gibedo kata kod pek e timo chenro mopogore opogore e wang' sa. Bende kata kiore percentage mwa expect. Kwa expect 50% in first term. Orno 50% no nikech budget mar first term no rom gi 50% monego bedie no. Ka en second term kaka koro sanie, we expect 30%. Wagombo ni kaber to sirkal ornwa 30% mondo mi programs oringi. Kwa chope third term, wasinge kaka program onego ornwa 20%. 20% no obi kaka en no. To kubiru nusu. Miyo wadonje gope, miyo programs mag school moko ok dhi yo maber. If it was my wish, the government should look afresh on student capitation per student and increase the ratio maybe from currently from 15 to 22 so that we can have enough funds because we also need to procure many things in the school. Maduong' ahinya gi release pesa gi in good time. Maybe in future kata budget mwadhieni ging'iye ka ginyalo medo kendo pesa no matin. Owuoge 15 probably to nyaka 22,000. As they do that, jopuonj bende gimedi. Because kaka medo classes, e kaka jopuonj bende obed ni medo. But we realize jopuonj tin, students to timenadi ng'eny. Komachielo no ma jotend sikunde mag primar e bade ma Migori bende koro chung' motegno ne gintiere kod nyalo kaachiel kod lony mata sikundego mag junior sekondar. Gin gi ngufu, gin gi rieko, gin gi teko mar timo tijno at the highest level possible. Gin go jusi mamalo ma sirkal ok onego bed gi kiawa kata citizens of this country ok onego bed gi kiawa about the management of schools. Gin gi experience makende, gisekale stages mopogre, omiyo they are equal to the task. Tend riwruok no ma jopuonj pacho kainat bende osegolo chung' ma jotend sikundego mag primar koro nitie kod nyalo mag tayo sikundego mag junior sekondar. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotend siasa mopogore opogore omisie mager kuom medo siro tulo manie kind jokwa jamni kod jopur e kaunti ma Lamu kanoloso e kadak ma Pangani e Lamu. Jatend arita e gwenge ma kadho wadh nam chumbi Roda Onyancha okwedo mager josiasa matiyo gi jopiny mondo mi gikonyre gin giwegi. Bende nojiwo jopur gi jokwa jamni mondo mi odag gi kwe kendo mondo many yore mabeyo mag tieko pogruok manie kindgi. Charles Usman kwa machiefs because of interest RC na timu yake ili hiyo sasa tutaingia. Nitaambia nyinyi vile mko na wafugaji pamoja na wakulima, tafadhali muheshimiane. And I want this one to go to the records. I want to put all the politicians on notice. Hatutakubali wao wana incite one community against another, one section of people of Lamu against another. Hatutaruhusu. Full force of the law will be applied. Kama kuna viongozi ambao tutapata wanahusika kwa mambo ya incitement, mambo ya kuleta hiyo matatizo na kuleta shida katika jamii ambazo zinaishi Lamu. Lamu ina jamii zote. Wacha niseme Lamu ni mahali ambapo kuna jamii zote katika nchi hii ziko Lamu. Kwa hivyo tutachukua hatua. Sisi kama pwani hatupembelezani na mtu. Apisa magobila ma Naivasha timo nonro wi nek ma jariemb taksi moro mayangore ni nyonegi ka ringre no yudi kowiti e kaunti ma Machakos. Kaluwore go kwach kich ma Machakos, ringre jalo moseyangi kaka Samuel Mwangi Njoroge ne oyudi e bungu moro e gweng' ma Kalama e apaya mawuok Katumani kadhi Mombasa tarik 5 madweni. Okwach kich kokadho kuom apisa mare kaunti ma Machakos Benedict Kigen
oyango ni jariemb nyamburkono mane oseter ringre kar kano ringre ma Machakos Level 5 ne oyudi gi adhonde wiye kod kuonde mamoko. Olero ni jaod jariembo noero nogolo lipot ni wuon pargi noyudo simu mane luonge tero jatuo moro e kathieth, kama bang'e to ne okoduogo gino mano chuno mondo ter wach e tesend obila ma Naivasha tok rem yude. Nonro masani ni e lwet obila mag Naivasha. It is the fingerprints which identify this person. Na hiyo ni kazi yetu. Tukipata mtu mwili hatujui, hata ikiwa kwa maji, we normally take fingerprints. Alafu fingerprints inatuonyesha because an adult person lazima ameregister, lazima awe na kitambulisho. Unless kama sio citizen of Kenya. But he must have an identification. So ilitusaidia tukaenda mpaka kwa registrar of persons, tukatoa file yake, tukapata hata tukajua we knew hata mpaka kwao ndio tukapata hii details ya bibi yake. So ni kazi mzuri. No, there was no document at all. It is only the body we found. Minus everything. Nunguo tu alikuwa naye lakini hana karatasi yote. Hata simu hakuna. Hakuna yote. That is why ilichukua vidole. Lakini nguo zote alikuwa nazo. Nguo zote alikuwa nazo. Sirikal e kaunti ma Kilifi koro dwaro mondo joket mwandu matoyo kite kod kokoto mondo lor ka tijno kendo bugni gigo odin mondo mi ogeng' masiche masiko katimore. Kuwuoyo gi jofwambe od thieth mar Malindi, jalup jatend kaunti no Catherine Kanga owacho ni gigeto ma jiwo joket mwandu e kaunti no mondo ne ni odin bugni go. Paro ma jalup jatend kaunti no biro bang' ndalo matin bang' ji 3 wito ngimagi kendo ka lo nolwar kendo oikogi e gweng' ma Malindi. Kupitia county government na national government tumekuwa na ushirikiano kwa masuala ya mining, na tutampongeza mstahiki gavana Gideon Maitha Mng'aro na CS Ali Hassan Joho kwa kuja na kushirikana na kuhakikisha ya kuwa wale wote ambao ni wawekezaji ndani ya Kilifi County, wawekezaji wa manganizi, wawekezaji wa kokoto, wawekezaji wa timbo, wakimaliza ile kazi yao, unajua mara nyingi unakuta ya kuwa wanaacha ya kuwa ni mashimo. Yale mashimo kulingana na sheria ni kuwa ni lazima wa rehabilitate. Iwe kiasi cha kuwa pengine hata itakuwa ni tunaweza weka kama a fish pond, tunaweza weka kama a tourist attraction, lakini si kuacha tu mashimo katika hali ambayo si hali ya sawa, kwa sababu inakuwa ni athari kwa wale wakaaji wa lile eneo. Na kupitia ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali ya ugatuzi wa Kilifi, tumekuta ya kuwa mining investors wote wamehakikishiwa ya kuwa before wafanye kazi yote ya mining lazima wawe wamepata leseni za kufanya operations katika kaunti ya Kilifi. Tutashirikiana na national government tuhakikishe ya kuwa county na national government tunahakikisha kuwa kuna usalama kwa wakazi wa Kilifi katika zile timbo ambazo wanachimba, kama ni kokoto, kama ni saruji ama mengine yote ambayo wanaochimba. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi nyime gi kelo ni weche manyien mag migago makmana ni wakao yweyo mokwongo to motelo ne yweyo. Felix Lando Wuod Kanyamwadago wacho no mor gi migago e lak saa 7. Owacho no osiepene kaka Pastor Odhiambo Pute kod min Emi Muoka kon mar kona mawuok kona mbaya bende gin godo e weche manyien gi. Wamor kaka ukelo no habari. An Pastor Mondi Otiche mar Game onyinyore. Gin gi Archbishop Odhiambo Guro, Jagoro Samuel Atonga, to gi Olo Nyanda, Pascal Olajo kaachiel kod Odawa Olajo, Lucas Ahenda kod Dan Ojuku. Wacho ni walamuru ne Kenya otek gi lweny manade no. Kaeto machielo ka bende aneno mana ka Pastor Gideon Nyakwar Mikola kanitiere Lambwe Owich Primary School. Wacho no osedonjo gi joka Mikola Ramogi TV. Oraro Wuod Nyasiaya, Jama Binju Asembo wacho ni aneni gi jaoda Violet Oraro mantiere nyaka Buoch Obera gi mama ne Nyasiaya Ondege. Wakao yweyo matin kikidhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok.
on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Kabiye mondo mama nigi nyathine oloya kai. An adwa neno ni en ang'o ma gin gichano timo ka. Kata ka gichano timo ang'o, an Mandipa biro timo matek ahinya mondo aketh gik ma gin gichano. Ok ginyal wei ma ok inyiero. DJ Kapak Selector. Idwa dhao dong? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polis timang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensia jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, ayuri. Pape. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Machiegni Migao mar somo koro yango ni penj madongo ma higa ni ibiro tim mana kaka nochan. Jagoro mongirore migao mar somo Julius Bitok olero ni giselalore kod migepe mochung'ne chenro mag omenda kendo yiere ni omenda duto madwarore ne somo ibiro chiw. Wach nosir kod jakom mar komiti mar od bura mochung'ne weche mag somo Julius Meli molero ni migao mar omenda oseketo singo mar chiwo omenda madwarore. I want to say that the Committee of Education actually made a decision that they will provide the money that is required for exams. So I want to assure all learners around the country that their examination fee will be paid as directed by the Committee on Education from the National Assembly. On the issue of exams, we made it very clear that the money has to be provided. And I want to assure parents out there and everyone else that there was a commitment from the National Treasury that they shall provide the money and our students will sit for exams. And we are firm on that, and I think everything is okay, and we inform the parents to know that their students will sit for exams. Jokanyo mag duond bura mar Jubilee ma Mombasa odok ne manen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kuom seyo ni weche moko mosebedo kowacho ahinya to ni joma tindo nyalo thiro chenro mag dongruok mag piny owacho.
kagitwa kod jofwambo e boma ma Mombasa gikoni Uhuru mana kaka jakenya mora mora ni kod ratiro mar golo duonde e wi chal mar piny Kenya kendo siemo kuonde ma rem nitie. Giseo jotelo mosebedo kadiro weche ma ok ni kare ne Uhuru Kenyatta ka giluwo ni jatelo nyaka miye luor kaka jatend piny mosedhi e rutaya. Na sisi kama memba wa Jubilee Mombasa County tunakana wale wote ambao wanatukana mheshimiwa Muigai Kenyatta. Tuko chini yake na tunamuunga mkono. Yeye ni mwana Kenya, hata kama ameritaya ana haki za kikatiba kuzungumzia masuala ya nchi. Kwa hivyo anapoongea sioni haja kwa nini waweze kumshambulia na kutumia lugha chafu kwa party leader wetu. Hili jambo limetuudi sana kama viongozi wa Mombasa, na siku ya leo tunataka kutoa onyo ya kwamba kama wanataka pia waheshimu kwanza viongozi wetu wa chama. Mheshimiwa Rigathi Gachagua aheshimu wale viongozi amewapata katika opposition, isinje ikawa naye ametuma kutugawanya katika opposition. Huyu jamaa hapate kura tukifikiria kwamba ni mmoja wetu. Kwa hivyo kama ni mmoja wetu, aunge mkono wale wengine bila kunja na matakwa nataka hivi ama hivi. Ten boma ma Kisumo landa yanga cheno mar kedo kod oula e gwenge ma Kapuothe e bwo chenro mong'ere kaka Kisumu Urban Support Program KUSP madhi muonyo omenda maromo siling milion 300. Chenro ni oriwo kunyo oula kod loso dundu e ginga aora Nyamasaria mondo mi ogeng' midhiero mar oula e kar dak makono. Ka bende apeyni e alworano ibiro ger rang'i manyasani kendo loso negi wang' oula mapiluwo. Maneja mar boma ma Kisumo Balawanga owacho ni girucho oko paro machon mane ntiere mar daro oganda kawuok e alworano kaluwore ni rang'iny ma idhi ti godo en ma ok ochuno ni nyaka dar jodak go. Chakruok mar gedono ochan ni dhi timore e dwe mar 7 tok sumo pach oganda e wi thuolo ma jumbe 7. Tunneling that will be done, improvement of the dikes through KUSP. It is the 6th project to be undertaken with over 300 million. We have realized you want to stay there, so let us control the water and you exist there. So we are coming with a plan. It is Nyamasare River, how it feeds water. It is Aleura and Wigwa, together with the sewer system. So what is going to be done is to canal the water, open the waterways to go direct to the lake, and lift up the dikes and the roads to block the water from flowing into your premises. That is going to be done. Because the first option of resettling you refused, because Mamboleo, there is no flooding, there's a lot of land. If you don't want that, let us coexist you there. Whatever somebody has done, don't bring politics into this issue. There is no popularity contest here. We have a plan, we have design, we are coming, we'll do public participation in the next 2 weeks, and you will be sorted out for the next 20 years. Kaluwore gi ywaruok mag buche mag jogo mitudo kod rocho ratich jok mamine kaachiel kod nyithindo Mombasa, moko kuom riwruoge makedo ne ratich oganda koro kwayo piny owacho mondo chuo gi doho moyiedhi mag yalo buche makamago. E romo mane obagi Mombasa matwak wi weche mag rocho ratich oganda, kwayo ne bende ochwal ne od bura mamalo mondo mi ochuogi e chike moko mabiro chiwo kum mager ne jogo moyudi kod ketho kod rocho ratiro mag nyithindo, to chutho nyithindo kod mine. Jogo ma bende loko hand chode koni midhiero mapek magikale en yudo kuonde thieth manyalo resogi mapiyo koroch ratichgi gi customers magi. Kuna ile umeenda umeongea na mteja vizuri, umeongea umemwambia ni shilingi 1000, kufika huko mko wawili kwa room, anakugeuzia paka kibao, anakuambia sasa vile tuko hapa ndani hakuna chenye unaweza mfanya, hakuna chenye unaweza sema, tayari anaweza hata kukuingililia kinyume. Kuna paka sex workers wengine wanavumilia ndani ya nyumba, mtu ameumizwa lakini ana ile pia ile kwenda kuandikisha ile P3 pia unasikia ni pesa. Yani mambo yamekuwa mengi sana paka yani inafika wakati pia una give up kama wewe. Kuna sheria ambayo unapendekeza na ningeomba kina mama wenzangu na wabunge wenzangu tuweze kuipatisha kuwa mtu ambaye atapatikana mwanaume mtu mzima amemlawiti mtoto mdogo
iwe anaweza hata kukatwa mambo yake yale, ili ndio tuweke sheria kali waweze kujipinda na watoto kabisa. Manake mtoto mdogo unamtolea ile dignity yake, wengine hata wanaua. Basi tuwe na koti ya jinsia ambayo inashughulika na maswala ya jinsia, ili kesi hizi zisichukue muda. Ikienda sana ni miezi 6, miezi 7, kesi ziwe zimemalizwa. Kama mtu ni kufungwa afungwe, ili yule mwathiriwa aone ya kwamba amepata haki. We can set up a response system whereby hawa watu, when their life is threatened, they first come to report, so that kama we nip it at the early stages, then we won't have cases of femicide. Piny ma Jerman osingo mar miyo pinje mag Afrika sir mar siling bilion 40 mar konyo jiwo weche mag teko kidieny mar hydrogen, ka Kenya en achiel kuom pinje madhi yudo fungruok kokalo e chenrono. Magino yangi kod jambetre ma piny Jerman e pacho ka Sebastian Groth. E kinde romo mokelo kanyakla pinje mag Afrika ma ugwe kod piny Jerman, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi oyango ni pinje Afrika ma ugwe ni kod nyalo mar thedho teko ma margi ma inyalo usi e pinje ma oko. Jagoro mongirore migawo mar teko Alex Wachira okoni jiwo teko mar hydrogen ma oketh kor lwasi biro chuogo thuolo mag tije kendo jiwo kenge mag rito alwora. We have 29 interconnectors that we are supposed to do. Then he's supposed to respond. Malam. It is our conviction that for green hydrogen to succeed, it must be part of a broader vision for a resilient, industrial, and sustainable Africa. Let this symposium mark the start of a new chapter of cross-border collaboration, long-term partnerships, and shared commitment. We require a lot of money, and if you listen to the East African director, who said that Africa requires close to about 9 billion. East Africa requires close to about $9 billion to make the green hydrogen strategy. So it's quite a lot of money, but we are sure that progressively we should be able to surmount. Thank you. Through our development bank, KfW, Germany has set up a Power to X development fund with a volume of 270 million euros, which is approximately 40 billion Kenyan shillings, to support Power to X green hydrogen markets in developing and emerging countries. Mature industrial scale green hydrogen projects from public and private sectors are eligible to apply for these grants in Africa, and we are focusing on the countries like Egypt, Kenya, Morocco, and South Africa. Umedo winjo kendo neno weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. Erokamano Benta Anyango Juma, fashionista 56 mar Ruai, wacho ni winjo ayo makare ka intiere Nairobi ka. Kaito machielo bende wacho ni Dori Nyathi Opiyo wacho na sedonjo e twak ok en twak kata kamano en weche manyien. Wacho ni gimama ni gi nyithindi Rihanna kod Fidelis ukwayo Nyasaye mondo rit nigi e yo makare. Aneni mabere migago ler kabisa mano Kelly Kelly B from Homa Bay. Machielo bende wacho kanyo ni Gideon Omolo kata nyakwar Mikola kanitiere Lambwe Owich Primary School. Nyasaye manyalo konyowa e pinyni. Ramogi ler Lambwe ka wan kod min Lona kod Joka Mikola e Owich Primary School kanyo. Migago choponwa malere boma ma Kisumo. An awuoro mana kama Kenya chome ka kila ng'ato oyaw adon buche to yiero pod ni mabor. Mano ratich ng'ato ka ng'ato nyalo yaw. Aneno Ramogi migago ni kare Onyango Dhiambo wuod Lieye School kanitiere Malindi. Kaito machielo bende owacho ni aneno Ramogi atiwo mosano onwore kendo. Pastor Gideon nyakwar Mikola en bende aneno konwore kanyo. Kaachiel koda Ramogi TV ler ma Oracho Junior kanitiere Warianda. Kaito Pastor Mondi Otiche bendo chako nuoyo. Pastor kise orote achiel tenena macha okinuo ore kendo mang'eny. Machielo bende wacho ni hey Ramogi okay, aneno oteno ko winjore gi yamo. Pastor Mondi Otiche yora ote achiel to romioro gi madhi 10
tenena ote achiel minuo bang' dakika ka dakika. Wayudo mabero Yugiska, Ouru Kanyambok, kaeto Oraro Wuon Nyasiaya Jama Binju, Asembo in bende iwacho ni in gi jaodi Violet Oraro, nyaka Buoch Obera, to gi mamane Nyasiaya Ondege. Jawinjwa mowacho ni owuoro kaka ji yawo duond buche mag siasa, chiko yiene ng'ata ng'ata yawo duond buche mag siasa, kata in iwuon inyalo yawo duond buche mag siasa, inyalo dhi chung' kaka president, tek ni yudo kata ichopo dwaro duto te madwarore, in gi thuolo mar dhi chung'. Kamano bende pod wan koda ote mamoko ma bende osedonjonwa ka. Liz Nyakabonyo kantiere Daima Shop Ringa iwacho ni Ramogi TV ler ahinya Ringa, kendo mae kama wakete seche duto kukelonwa weche manyien. Recho kawuok e dala mar Ugunja, erokamano ahinya, iwacho ni un bende budho kodwa yo makare. Kaeto Michelle Awuor bende kanitiere Ukwala, owacho no budho gi wuon pargi Jack Odinga ka gineno weche manyien e yo makare kowuok e Ramogi TV. Aneno mana ka ji medo nuore ka. Engineer Andrew Ouma Okuna wuoda yweyo owacho ni an kaka nene yamo pek e Kenya ka. Wang'ni to dhi bedo matek, odhi bedo mapek nikech mondo mi ng'at ka ng'ato campaign mondo mi gidonji kama owinjore ok bi bedo mayot ahinya, nikech ng'eni kiyawo duond bura mar siasa nyaka ibed gi jogo minyalo dhirgi e ground mondo mi ine kaka inyalo go campaign. Ka wadhi nyime, en ni migawo mar somo oyango chenro manyien mar yango jopuonjre e kuonde tiegruok midendo ni the Kenya Education Information Systems KEMIS, ka koro dhi kawo lai mosebed ka itiyo godo e yango jopuonjre mar NEMIS. Kaluwore kod jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok, ndikruok mar jopuonjre manyien biro chakore tarik 15 mar dwe mar 7. Simpros Okinda nigi ler mathoth. En romo manokelo kanyakla jokanyo mopogore sekta mar somo, ma somo pare wi chenro manyien mar yango jopuonjre midendo ni the Kenya Education Information System kata KEMIS. Kaluwore kod jagoro mongirore mar somo Julius Bitok, paro mar loko chenro mar yango jopuonjre en achiel kuom paro manochiw kod aput manochuogi kod jatend piny e weche mag somo, kendo biro keto chenro mag somo e yo ma uyanga kendo mayot. Government is upgrading NEMIS, the National Education Management Information System, to Kenya Educational Management Information System. The current system NEMIS is 3.0. The new system KEMIS is 4.0. And we are really very excited to ensure that we are going to create portals for everybody, including the parents, including the partners, including the county directors of education, including everybody. Jakom mar komiti od bura wi somo Julius Meli mabende nochopo romono oyango ni KEMIS ema dhi chiwo duoko ne chidh nade duto mathoth ma osebedo e sekta mar somo. The universities, as we talk now, need money. Who are these students at the university? What's the cost of their programs? Why are we having problems, for example, on the number of students across the board? The solution is going to be KEMIS. How many teachers do we want in this country? And what is the teacher-student ratio? What are we going to do with the issue of how many laboratories do we need? What is the ratio of all this information in terms of effectiveness on teacher-student ratio and the learning outcomes? Kochakore tarik 15 dwe mar 7, chenro mandiko jopuonjre manyien biro chakore, motel ne yango chenro no ma ibiro tim dwe mar 9 koseteme kendo puodhe. Our plan is that by 1st of July 2025, we shall have KEMIS in place. However, NEMIS will continue on transitional basis for the next 1 year because we are going to run both systems for one year. So, but I'm happy to say that by 15th of July, we shall start enrolling learners afresh into KEMIS. Achiel kuom achiedh nade ma jopuonjre inyo bedo go e ndikruok e bwo chenro masani NEMIS en obok mag nyuol gima Bitok lero ni migawo no koro serieyo e bwo KEMIS. We have agreed that they are going to supply all the learners with a unique personal identifier called Maisha number. All learners will get that number, and that will be the primary number that is needed to join KEMIS. So, and they have assured us that it will be generated digitally, the number, the 9-digit number. And they have been doing it, but we now want to roll it all over the country. Bitoko jiwo ni chenro ni okoketne budget kalora ni biro time e kin migepe mag serikal. It is going to be a government-to-government arrangement. We are working very closely with the CONSA
who are our technology providers on this particular project, and we are going to work with them the journey and ensure that they provide a solution. Our primary data center for KEMIS will be Konsa Technopolis, which already has a very big data center. Chenro manyien ni mar KEMIS kao kar chenro masani mar NEMIS mano chake higa mar 2017 kigeno ni KEMIS biro dino fuok duto mosebedo e bwo NEMIS. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano nyakwa Ramogi, pod wamedo kelo ni mathoth e chenro mar migago. Wadhi e yweyo machielo, kik idhi mabor. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111. Luchenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV.
Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. Machiegni kendo, kaunti ma Kisumo oyawayanga cheno makende mabiro neno ni giduoko gope duto maweg lope ni godo kaka yor bero dongruok mar alwora ma Kisumo. Kanolosi romo moyiedhi mane gibedo godo kod jopiny, maneja maboma ma Kisumo Abala Wanga okwayo weg mwandu duto e kaunti no, ahinya to mosemi siem mondo mi ochop kare dwaro mate tieko gopegi. Kosiemo ni buono duol noero nyalo kelo negi midhiero kama oting'o koda kamayogi mwandu gigo. Korka kore to jatend migao mar omenda e kaunti no George Okongo oywago gope magiwacho ni romo bilion 50 mani oko. Kuna afisa hapo mkuu anatangatanga kila mahali akiambia wananchi jinsi ambavyo au ni masikini wauze mashamba yao waondoke. Je, bwana gavana, mimi nakuuliza, mji huu unaujengea nani? 2 million and below have really paid their rates. So if your property appeared in the newspaper, it means that you have plenty of penalties to pay us. For example, if you go to Bus Park, Kanu as a party had a property of land there. They have defaulted for over 18 years with a bill of 18 million to pay. So either we take the land back or not. That is what we want you to tell us. The debt book is about 50 billion shillings. So what is 500 million out of 50 billion? I think 1%. So we are seeking to collect 1% of the debt book. Only 1%. The overall target for all these other things is standing at about 52.9%. We had targeted to collect 3.4 billion shillings this year. Up to this point in time, we have collected 1.8 billion. We want to be transparent and put things in the public domain for discussion and debate. Nobody is forcing you to do anything. All we are saying, these are proposals, one, to develop our city to be a better place to live in. Two, to make sure that the resources that we have as a government are used in the interest of the city dwellers. Joriemb nyamburko e boma ma Garissa omisi emewi riembo e ng'we airititi ahinya to machiegni gi skunde mondo mi okony e geng'o masiche mathoth makelo tho mag jopuonjre. Komanda mar obila e kaunti no Samuel Boit owacho ni nitiere medruok mar kwan masiche mikelo kod derepe mariembo e ng'we airititi mathoth gi ringo kendo lal tok kelo masiche makamago. Kanoloso e kinde nyasi mar ringo jumbedo makare apaya e piny mangima, Boit bende ne ogolo siem ne jok matiyo kod yor tudruok mar TikTok e wi ketho chike mag apaya e kinde magikawo piche makamago. Wale waendeshaji wa magari na pikipiki, mnapopita area za mashule, all institutions, learning institutions, enda pole pole. Ujue kuna mwanafunzi aidha mdogo ama mkubwa anataka kucross. Na unajua vile watoto wanaweza kuwa anakimbia wakina raha, wakiwa na raha. Unakuta unakonga. Tafadhali na waomba waendeshaji wote, tukifika mahali institution liko, to slow down. Angalia nyinyi kama wanafunzi I'm aware mnakuja kwa group ya pedestrians sana na passengers.
tujifunze, ukiona driver anatumia barabara ama anaendesha gari kwa speed ambaye inajalisha, mnaongea. Kuna ile tunasema kuongea usikike. So ukiona driver ana misbehave, unaweza report, unaweza mwambia kidogo unaendesha vibaya, at least apunguze kuendesha gari vibaya. Eweche tuke ni jatend migao ma tuke Salim Mvurya opoyo chenro mar gero kuonde tego talanta motisi ni Sports Academies madhi nyime pacho ka. Mvurya mane loso e kaunti ma Bungoma e kinde yangu Academies mar abiriyo kuom 37 ma piny owacho chano mar gero, owacho ni piny owacho okawo okang' mar bero kendo tego rowere gi talanta mag tuke mopogore opogore e pacho ka. Mvurya mane loso e skul secondary ma Bokolo nowacho ni piny owacho gero Academies e kaunti ma Bungoma mar yango ni chenro mar gero Academy go duto biro kawo omenda maromo $1 billion. Gavana e kaunti ma Bungoma Kenneth Lusaka ne okwayo jala momiyo rak mar alap tuke ma Masinde Muliro mondo ru tich koyango ni osekawo kinde mathoth mokalo. Kaunti ma Bungoma ibiro geri Academy 2. Kwa hivyo leo hapa ambayo tumezindua shule hii ya talanta, tutajenga sehemu ama ile track za kukimbia. We will do 8 running tracks. Na pia hapa tutajenga kiwanja ya volleyball, kiwanja ya football, kiwanja ya basketball, kiwanja ya netball. Na pia tutajenga vyumba ya kubadilisha, yani changing rooms for male and female. Waziri, ile Masinde Muliro kazi inaendelea, lakini bado iko slow kidogo. Tunataka yule contractor aharakishe kuweka the canopy na viti kwa ile the main dais wameweka, lakini hizo hata size hawajaweka. Msukume kidogo so that by June this year, next month, it's about exactly a year tangu tuwe na national celebrations. Maloyo jong'wech 200 mawuok e kaunti ma Nandi noyudo kony mag chiemo gi gik mamoko mochuno kowuok kuom jang'wech Eliud Kipchoge komakore gi bengi mar Absa kaka yo achiel mar bero orako margi. Kane gitwak e alap mar Eliud Kipchoge complex e boma ma Kapsabet, jogo manoting'o moko kuom jong'wech ne oyango ni kaunti no osekonyo gero were mathoth ahinya to kuom jong'wech ka giwacho ni nitie dwaro mondo mi ojol mago ma ok nyal. Kwayo ne ogol ne jogo manyalo siro kendo jolo jong'wech mondo mi ochopi machiegni maneno ni agidong' e papa kendo timo rako ka giikore ne tuke mamoko. It's really mean a lot for an athlete, like upcoming athletes. We know the situation. We know the challenges. Let us continue supporting sporting activities. You know, this is the source of champions where we nurture talents, and we want to monetize, or we normally monetize our talents. Today, there's not much that we are going to give, but to show our support on the work and the efforts that you're doing for yourselves, for your families, and also for your communities. What we brought you today is to be able that you replenish that energy and for your families and those that you are supporting to benefit. Erokamano kuom bedo koda e thuolono duto kane wakelo ni weche manyien mag migago mana otemo kade kende. Chenro ber Thomas Gori antiere gwenge ma Ombei kendo pati mar Gachagua no ema dhi donje mano pachi. Albright Mandhi wa Ramogi TV ler. Latifa Motisha kani Mombasa wacho ni Ramogi TV mora sana. Awuoro Kenya mano Lydia from Game kaito Ramogi an Juang Fundi Posta Migori awachona aneno maler. Samuel Wasonga erokamana ahinya kaachiel gi Sharon Odhiambo kawuok Koyar uneno Ramogi TV. Mad Nyasaye riti an bende rita wachako rom saa 10
Kama wabro timo kendo kama e chenro mar Kagi Kacha, iluonga ni Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.